macha. Giywak ni ok gisebedo e tich mar orak kuom thuolo mar higni 5, ka bende giwacho ni maonge chudo, gisebedo e orak, gisebedo e tich mar orak kuom thuolo mar higni 5 maonge chudo malong'o. Kata obedo ni tich ma gitimo romre gi jowetegi ma bende ichulo maber. To magi duto te timore ka bende KUKO, mano riwruok mag clinical officers, bende wacho ni chenro maggi mago mag thieth, mago motenore kod CBA, wacho ni ogirimiti mar tiyo bende pok ochopie kare. Mathoth timore nyakwar Mgajuang', ka bende wang'e ni jumani bende manwaneno ka jalup jatend piny mano Kithure Kindiki bende nobedo koda romo nyakwar Mgajuang', romo ma bende noywayo jodito mopogore opogore, sectors mopogore e gino ero ma bende ong'ere kaka Health Summit mano ma higani ma bende nobago e log tich man mare mantiere Karen Buore Nairobi. Duto te wabiro bedo kwatwakie. Kopogore gi mano, wach machielo nyakwar Mgajuang' ma bende wabiro bedo kwatwakie otenore kod landruok mago mag kute mag ayaki. Nyaka sani nyakwar Mgajuang', report ma bende nochiw kod migawo mano mar thieth wacho ni pacho ka ji maromo milion 1.4 odak koda kute mago mag ayaki. To landruok mag kute mag ayaki nyakwar Mgajuang' bende wacho ni medre kata biro medre gi kwan mar 50,895 rom kanyo higa mar 2030 poni sirgi orumo chuth. Nitiere report ma bende Judith Omondi nolosonwa kotenore kod chal kata mana impact of USAID withdrawal, chal mano mar thieth bang' piny Amerka nosegolo oko kony ma bende ne gikonyo godo piny Kenya kotenore kod weche mago mag thieth. Mano bende wawinjana. Ma dwe achiel bang' piny Amerka lando kendo chungo sir maggi ahinya to mag thieth e piny mangima, piny owacho mar Kenya oyie kendo oyango ni rem maduong' dhi neno kendo sir mar omenda maromo bilion 30.9 ng'ado oko gino madhi kelo midhiero maduong' e sekta mar thieth. Ma oyango kod jatend migawo mar thieth Deborah Barasa mane loso e romo mar thieth ma okelo kanyakla migawo mar thieth kod tend counties duto ma pacho ka. As we know, the global fight against HIV, TB, malaria is mainly supported by PEPFAR, PMI, Global Fund and UNAIDS, and all deriving quite an amount from USG. Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. Mulongo yango ni kopogore kod ji milion 1.4 ma odak kod kute mag ayaki e pacho ka, luoro nitie ni kwan ni dhi medore kod ji 58,495 ka ochopo higa mar 2030. Maromo jotuo mag kahera 23,500 nyalo biro wito ngimagi ka 20,000 gin man kod kute mag ayaki. Thieth mamoko kaka mag komo nyuol maromo ji milion 6.2 yudo sir ka chanjo to chiwo 77% mag thieth kokalo e sir mar piny Amerka duto ma koro odong' maonge e sir. We have 1.4 Kenyans living with HIV on ART, and we are at risk of having 58,495 new infections by 2030 if donor funding is reduced. For TB, we are likely to have 23,500 TB annual mortalities, among them being 20,000 people living with HIV. And for malaria, we're likely to have 12,000 deaths per year, with projected increase because of climate change. And for family planning, 6.2 million who rely on family planning annually are likely to be affected, and yet the gap of 40% has not been reached. Kaluwore kod ripod piny owacho ma higa 2022, higa ka higa maromo jotuo mag malaria 12,000 wito ngimagi, kwan ma iyango ni dhi medore kaluwore bende gi lokruok mar chal kor lwasi. Kata kamano, Mulongo koni gichano romo kod jambetre ma kojolo mar piny Amerka Kenya tich adek jumani, kama gibiro twakie po ni sirikand Amerka e bwo telo mar Donald Trump nyalo mbeko tol mar sir. We are engaging diplomatic interventions. On Wednesday we'll be meeting the US acting ambassador, and we are also developing an impact assessment of which we will be sharing with the various development matters for and diplomatic for interventions. We also need to allocate 24.9 billion for commodities previously funded by USG, and disburse 2 billion allocated and allocate additional 2.5 for vaccines to avert funding freeze by Gavi. Kopogore kod thieth e yor yedhe, bende nitie jochiw thieth ma owito tijegi mane ondik kokalo e sir mar Amerka, moko ma piny owacho mamalo koro kwayo tend counties mondo omany yore mag duokogi e tich kokalo kuom piny owacho ma pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' kaluwore gi ripot ma bende olosnwa kanyo gi jafwambo marwa Judith Omondi, winjo kanyo ka gikone koro piny owacho koro yie ni chung ma bende kata mana okang' ma bende piny owacho mano mar Amerka nochungo godo sir ma bende ne gikonyo godo piny Kenya bende dhi kelo midhiero e sekta mano mar thieth. To kopogore kata mana gi tuo mano mar ayaki, bende tuoche mamoko kaka kahera, malaria kod komo nyuol e kind mamoko bende gin tuoche ma bende samoro biro bedo ka yudo achiedh nade ma koni kod kocha. Nitiere moko kuom graphics ma bende adwaro mar mondo mi asomni achiel kachiel e kinde ma bende pod warito wendwa mar mondo mi ochop ayanga e studio Nyakwar Mgajwang'. Kinyalo mana ketna graphics ma kamago mar mondo mi wang'i anena ni report ma bende nochiw kod migawo mar thieth. Bob ka winja kanyalo mana ketona moko kuom graphics mantiere kanyo mar mondo mi asom achiel kachiel e kinde ma bende koro piny owacho mano ma Amerka bende koro nogolo sir mare. Ineno kanyo report mano mar migawo mar thieth. Wuok mar sir mar Amerka gi sani ji modak kod kute mag ayaki piny ka gin ji milion 1.4. To yangre ni kwan ma kama Nyakwar Mgajwang' biro medre rom kanye higa mar 2030 nyaka kwan mar 58,495. Kopogore gi ma Nyakwar Mgajwang' report mano mar migawo mar thieth bende yango ni jotuo kahera manyalo wito ngimagi rom kanyo higa mar 2030 gin 23,500. To jotuo ma kahera mantiere kod kute mag ayaki ma bende yangre ni biro bedo kalalo ngimagi kanyo ineno kanyo ka en 20,000. Bende kaluwore kod report mano mar migawo mar thieth kotenore kod wuok mano mar sir mano mar Amerka. Machielo ma bende wanyalo neno kanyo kotenore kod report ma kamano Nyakwar Mgajwang' en kotenre kod tuoche mopogore opogore kaka ji mayudo thieth mar komo nyuol. Iwacho ni family planning nyaka sani piny Kenya mine ma bende nitiere bwo family planning makawo yedhe ma kamago gin milion 6.2. To ji mayudo sir mano mar chanjo gin kwan atamalo 77 e pacho kae. Mano nyisi kaka ng'ikruok maduong' biro bedo ka neno e chal mano mar thieth e pacho ka. Ponono ni okang' ma kamano biro bedo ka dhi mbele. Momiyo Nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono mano e chal mar thieth ma bende biro bedo kwaloso. In bende kama intiere in thuolo Nyakwar Mgajwang'. Mano mar nyisowa ni to ute mag thieth ma bende isebedo kidhiye bende yedhe nitiere. Kopogore gi mano, yedhe ma kamago bende yudore e osiptende ma kamago koso pod ka in jatuo tidhi e osiptal inyisi mar mondo mi idhi e klinik machielo kata mana pharmacy machielo mar mondo mi inyiewe yedhe ma kamago. To chal mag ute thieth magwa wang'i from level 1, level 2, level 3, level 4 gi level 5. To chal nade? Referral hospitals mantiere godo e alwora magwa bende gintiere kod thieth makare. Duto te ibiro bedo kiporono mana ka pile ka mar mondo mi iriwri kodwa e chenro ma kama ote ioronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda bende yudo achiel kachiel. Mano mbui marwa mar Facebook, mbui mano mar YouTube kanyakla kod mbui mano mar X. Iyudowa gi nying mano mar Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' wenda osechopo en mana ni chenro kata mana tudruok kodwa kindgi bende ma samoro miyowa achiedh nade ma koni kod kocha. Akawo yo matin Nyakwar Mgajwang' aduogi welo. Med oro ote kik idhi mabor. Jaber gima mora kiwuotho kaka iwino wuoyo gima mora gi sura mari apidhi bebine kaka iwuonjo ber lepi misikirwako ni pamba goli. Nyinga Vicky B Matata mondo mi iyud thuma mar Nyanango kaka skiza tune mari di star 8 1 2 star 7 8 4 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu amehitaji moto. Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. Nimekuja haraka aje? In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Then the other problem wan go be maduong' en pricing. Kaendi pok ji odhiye pricing mar per kilo. Ng'ato dwa ni kabich ka kabich to pimo e lwete ni to wacho ni ma mima. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Mo. Nyakoro mgojwang' machiegni kende okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo. Mana kaparo ni samoro kiyawo wang' jowi mari, samoro kiyawo kata mana mbui magi. Okinyi ma kawuono watwak kod chal kotenore kod chal mano mar thieth kaka nasenyisi motelo. Odiochieng' ma kawuono riwruoge mopogore opogore chako ng'anyo margi. Riwruok mano mar clinical officers mano mong'ere kaka KUKO chako ng'anyo margi ayanga odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo ma bende gitimo inyalo paro higa mokadho mano higa mar 2024. Naneno kana ging'anyo kuom mohewo dweche mohewo kata mana ndalo 100. Kopogore gi mano bende jochiw thieth mano ndiki e orak mar UHC bende nolando ni gibiro bedo ka gichako ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Omiyo kiny ma kawuono watwak mana kotenore kod chal mano mar thieth. Gi sani inyisa ni Austin Otieno ma bende en jalup jagoro maduong' mano mar KUKO bende koro winja e yo makare. Austin ang'e ni nitiere piny mano mar Afrika ma milambo e boma ma Johannesburg. Samoro mana kanyalo rwaki e twak achiwni thuolo mano mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' bang'e inyiswa ng'anyo maru ung'anyo nikech ang'o bang' ng'anyo mane waneno higa mokalo. Erokamano sana, pole kuom mtandao, shida ne nitie ma tin gi mtandao. An iluonga ni Austin Oduor, an jalup jagoro maduong' mar riwruok mar dakteche miluongo ni Clinical Officers e Kenya mangima. Wang'anyo, actually ok ni wang'anyo, wadhi mbele gi ng'anyo. Ng'anyo marwa manochakore e ndalo moko 21 mokadho, ne en ng'anyo maduong' manwachungo kwamiyo sirikal mar maduong' kod sirikal mag counties 47 mondo ochiw otim gine court. Nitie gima iluongo ni labor courts ma jatelo miluongo ni Justice Byram Ong'aya nyicha ne oduokowa e tich e yo winjruok moro. No winjruok no apana dhi lero mano mbele ka ang' wadhi mbele gi twak ni, lakini e winjruok no ne nitie gik moko mane onego bed ni itimo kendo nochiw ndalo monego bed ni itieko gi godo. Koro kaluwore gi kaka wasebedo kwa nwaluongo ng'anyo ma wawinjore gi sirikal, sirikende ariyo gi ne wachungo ng'anyowa ndalo 21, to ndalo 21 gi ne orumo ka onge gimoro amora ma ne wawinjore go kaluwore gi kaka ne wachunge. Koro emomiyo wadhi mbele gi ng'anyowa. Erokamano ahinya. Ma nyiso ni ndalo 21 ma bende nuchunge ng'anyogi. Na nitiere twak ma bende natimore, koso ang'o manatimore momiyo ni koro chakre odiochieng' ma kawuono uramo kendo ni nyaka koro udog e ng'anyo. Nikech naneno ka nuromo gi riwruoge mopogore opogore nyaka Council of Governors. Ok anya wacho ni nitie twak mapok otimore. Nitie gima timore kae. Mokwongo, bang' kane wachungo ng'anyowa, ne nitie ranyisi ma sirikal maduong' kaluwore gi jotend migawo mag SHA ne wadhi piny e low Council of Governors. Noluongo e burano ma be ne wawinjore ni wan kaka clinical officers onego bed ni kwaneno jotuo mag SHA mobiro gi kad mag SHA, onego bed ni nyingwa bede e system. To nitiere kendo clinical officers ma omedore somo modhi oyudo tiegruok mopogore, kaka koro ng'ato odhi otimo e weche mag wang', ng'ato odhi otimo weche mag pien kaka an, ng'ato ni ema deal gi weche mag theatre ma iluongo gi ni anesthetist. Jogi kaneno jotuo to SHA kaka ne en nokoyie ni gin ginyalo timo gimiluongo ni pre-authorization. To pre-authorization no e achiel kuom weche manomiyo waluongo gomo. Kiluwo chik, king'iyo chik mag Kenya, chik mag labor kod chik mag health ma en chik rasmi e Kenya ka, oyienwa ni mondo wabed watim gimiluongo ni pre-authorization. Namba 2, jowa ma o-register facilities, jowa man go osiptende, kendo ada nuoyo kae ne jopiny mondo ging'e ni 90% mag osiptende mantie e Kenya gin osiptende ma mostly king'iyo weche mag primary health care level 1, 2, 3 gin osiptende ma clinical officers ema on, kendo clinical officers o-register gi e gimiluongo ni Clinical Officers Council. Koro jogi odhi otamore. Koro magi e gik moko achiel kuom gik mane gisetamo wacho ni gidhi loso, mano wawinjore kodgi gi Council of Governors. Kendo anyalo paro e meeting, e mkutano mane wan go gi Council of Governors, jakom mar jalup jakom mar Council of Governors, mano governor ma Nyeri Mutahi Kahiga kod governor ma Nairobi miluongo ni Johnson Sakaja mochung' ne weche mag labor e Council of Governors, nodhi oskuma wechego mowatieko ma giwacho ni gin koro gin ok gidhi pitisha chik, gidhi loso wechegi. Koro mano e gima nwawinjore. To mopogore gi mano, e bura achiel nogono mane wan gi Council of Governors, Council of Governors nowinjore ni koro wach mar CBA ma kote manowacho ni mondo watieke within 90 days, to 90 days go nokadho higa mokadho, higni 2 mokadho, wadhi go mbele ma wawinjore ni wadhi tieko ndalo 21 mondo watiek negotiation or winjruok mag CBA. Ndalo 21 okadho, wasebedo e mkutano go diriyo kendo didek, kasto gi issue mar SHA no bende kwadonje system, jowa kodonje system to pod neno ka nitiere weche matek. Itemo keto nambani to nambani ok donji. Koro wan kaka kamati maduong' mar union marwa nowacho ni sani ok wadwar weche mag mkutano, weche mag romo ok wadwar, wadwa ni mondo wechegi otiek atieka dichiel. To Austin, lakini rombe ma kamago kubedo godo, ubedo godo gi jok mage? Samoro dhi mana mute mana marino, to samoro kubedo gi rombe ma kamage, ubedo godo gi jok mage? Busebedo kata mana gi jatend migawo mochung' ne weche mag thieth, mano Laktar Deborah. Romo machal kamae mokwongo kwang'iyo sirikal maduong' to waseromo gi jagoro mongirore e weche mag thieth madil gi professional standard gi public health iluongo ni Mary Muthoni. Kendo waseromo kod jagoro moro mochako ngirore e weche mag thieth kanyo miluongo ni Arik Mtai. Waseromo ok ni Deborah jatend migawo mar thieth Deborah kia weche wagi, en wach mong'eyo maber. To wasetemo nikech kipenjogi to giwacho ni iloso, kipenjogi to giwacho ni iloso, kipenjogi to giwacho ni SHA wase direct SHA, lakini onge gima lit ni gimoro osetim mosetieki to jowa nikech wan i 30,000 clinical officers e Kenya ka wan 30,000 to king'iyo maber ni asilimia 80 or 90 mag jotuo mineno e thurwa ka or e piny kae ineno gi clinical officers e okang' mokwongo. Koro SHA ni ok nyal tiyo ka jok maneno jotuo 90% owe oko. Magi gik momiyo koro pressure nitie nikech wasenuoyo kendo wawacho kendo wanyalo wacho gi authority ni nitiere jomoko miluongo ni cartels e Afya House, nitie cartels e SHA, nitie cartels ma misadvise jatend piny ma Kenya kae ma gidwa ensure ni gin ema giyudo gimiluongo ni favor ni wan emwa mako SHA ni nikech adier makende en ni jok maneno jotuo e yo ma gidwa ni gikete ni clinical officers ok onego bed ni iketo e SHA, gidwa ni jok moneno jotuo go ni koro wandik nyingwa ni koro an kaka an Austin kaneno jatuo e osiptal kata Migori kachacha to jatuo mar pien no kaneno to nyaka many daktari mo specialize e pien Nairobi kuchocho mondo odhi ogo sei ma mokwongo en gimiluongo ni fraud. Ok onego bed ni ineno jatuo to ng'ato go sei on your behalf. Ng'ano mokwongo ema idhi wach ni ema oneno jatuo, in ok ineno jatuo to jatuo to in mineno ka en seche moko okia jatuo no. Koro magi gik moko miluongo ni monego bed ni giketo laini to emomiyo waskuma nikech wadwa ni gigi kwasetieko wechegi to gigi dhi maber. To ok ni gini en gimobiro kawuono. Kata NHIF mokwongo ne wanyalo timo gimiluongo ni pre-authorization. But adwa nyisi ni Ministry of Health or migawo mar thieth e Kenya mangima kod migawo mar thieth e tend counties wa 47 ong'eyo wachni kendo wasetwak kodgi e wachni. To bende oseneno ka wach motenore kod okumba manyien mano mar SHA en wach ma bende omako sectors mopogore opogore. Chutho chutho kata mana kopogore gi un kaka riwruok mar clinical officers, bende naneno kata mana ka jo RAFA kata RUFA mago jogo eko mantiere e bwo osuptende mago mag ji giwegi. Bende giwacho ni maha ute thieth 4,000 ma bende ondikore kendo chiwo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA bende yudo pek mano mar chwalo ng'ur margi kokalo e bwo okumbano. Akia ni wach ma kamano diwach nang'o nikech ok en kata mana clinical officers kende, kata mana jopiny ma bende tiyo kod okumbano. Adwa nyisi ni in fact pod en mana related gi wach clinical officers. King'iyo maber jatend RUFA mano daktari ma Kakamega cha, king'iyo maber osiptendegi nikech ok wadwa wuondore ei Nyanza ka anesthesiologist en daktari machuo ji sindan ma kidwa teri e theatre cha mondo kik iwinj rem kata idhi wach ni itho matin titimoni operation tichango. Anesthesiologist e Kenya ei Nyanza kae ok chop kata mana 4. To ok dang' iwuonda ni operations matimore te ei Nyanza kata ei Luowa koni ni anesthesiologist 2 or 3 go ema timogi. Itimogi gi anesthetist ma en clinical officer ga anesthetist ma nurse. Now, e seche mineno ka nitiere itilafu ma idwa ni dhi tim operation no, to anesthetist mosebedo ka timo operation no higni 10, higni 20, ni ok nyal, ni SHA ok oyiene ni onego ket koke. Mano nyiso ni ok ni system seche moko nyalo bedo ni ber abera, lakini ok anyal dhi mbele e next procedure. Kopo ni an ema onego bed ni ateri kata an maneni, an jatuo, an daktari maneni, To koyiena kata donjo e system, ni nyaka pod wamany daktari moro mantiere Kakamega to an Migori. Ni daktari ni nyaka seche moko iyudo ka daktari ni ok yudre e simu. Ma nyaka yude e simu. Or daktari moro manigi lony machal gi lony ma in go. Ibro rite nyaka otieki. Seche ma pod irite no, system nitie ka jatuo to hinyore. Koro mago koriwore gi issues ma pile pile ma bende jotuo biro osiptal, tiyudo ka gima nonego bed ni itimone, inyise ni we watim pre-authorization. Duoko iyudo bang' dwe achiel. Gima onego bed ni itimo chap chap. Seche moko ajali moro timore, ng'ato onego bed ni itwang'e. Imanyo specialist moro monego bed ni twang'e. Specialist no pod ok nyal yudre e simu. Koro gigi emiluongo ni teething problems, gigi onego bed ni iketogi nikech NHIF noloso gigi maber. Ne gin gik moko moket e laini maber. But kalure gi SHA ka, nitiere cartels ma kendo ok wawache pile pile kendo wanuoye. Nitiere cartels ma misadvise president. Nikech kata nyoro nineno, nyocha ka nineno ka jalup jatend piny ma Kenya, Professor Kindiki Kithure oluongo bura maduong' kendo iluongo ni conference maduong' mar thieth. King'iyo weche mag thieth ei Kenya ka, chal mar thieth kaka sani koro wan gi mkutano ka, lakini onge tend clinical officers kata nurses ma account for almost asilimia atamalo 90 80 e Kenya ka onge mane nitie kanyo. Ne gin gik ma gi organize, jo health workers mantie Afya House odhi obedo e cocoon margi to odhi organize kasto gidhi ginyiso jatend migawo. Report manowuok bang' mano kineno en report ma miriambo be pod ng'enye kod optimism moro ma kata in kineno ok en gima nyalo moro japiny kama entiere. To bende mano bende wach ma bende adwaro mar mondo mi watwagie kata mana kapok adhi e weche motenore kod SHA, nikech ang'e ni SHA te midhiero ma bende oganda bende yudo kopogore kata mana gi jogo eko ma bende chiwo thieth. Naneno kanyo ka bende un bende nuwacho kaka riwruok mar KUKO ni nitiere kaka noweu oko e romo mag magalamoro ma bende jalup jatend piny noluongo buore Nairobi ka mane kar jot mare mantiere Karen. Romo ma kamano ni notice kaka National and County Governments Health Summit 2025. Noweu oko, nokong'isu mar mondo mi udhi. Nowewa oko, en wach malit. To ok ni koro ni koro wachuno ni nyaka gino ok inyal dhi e mkutano mok oluongi. To ka nitiere romo mar thieth moriwo county government gi national government, aparo ni romo aina ni ka nineno kind jotelo mane nitie kuchocho, ok anyal kwano gi te. Ne gin jotelo mang'eny, onego bed ni kelo ji te. Ok ochuno ni Austin Oduor kama entie ka ni nyaka ne bed e mkutano no. To ok ochuno ni jatend union George Gibore onego bed ni bede e mkutano no. Ne gin jok mane gi involve, giwacho niya, wan gi romo machal kamae. To magi agenda ma wadwa discuss, nikech king'iyo report ma gigolo bang' romo no, gigo touch members magwa. Gi touch members mag nurses, gi touch members mag jok ma pimo ji e lab, gi touch karibu cadres te. Lakini king'iyo romo no, noluong jok matiyo Afya House, noluong jotend jo SHA, noluong jotelo maya e county government kaka human resource ang'o ginigo, to gidhi gibedo gi romo gi, to gichako discuss ni mae gima timore. Wan nwang'e ni gino dhi timore lakini ok oluongwa. Koro mano e gimomiyo wawacho niya, idwa luongo romo maduong' ma discuss issues ma affect thieth e Kenya mangima. To jok miweyo to gin e jok ma asilimia 90 mag joma neno jotuo, asilimia 90 ma joma interact gi jotuo, asilimia 90 mag issues mag health gi kobedo sorted, jogo jotendgi iweyo oko. Koro wan waneno ni mano romo mane wan kaka union mar clinical officers, and ang'e ni nitie union kaka mar nurses gi mar lab are not part of it, and we feel kaka wan waneno ni nitiere attempt mar sirikal maduong' gi tend counties gi jok moko miluongo ni cartels gi gin kae gidwa ni gi misadvise jatend migao, jatend piny kod kata mana governors wa mondo gine ni gin e jok manyalo dhiro tend weche mag thieth e Kenya kaka te counties wa ka giweyo jok monego bed ni timo mago. Koro wan romo no pod wabo wuoye, wan ok wabedo involved, nokoluongwa, to en romo manotimore, report mowuok, weche wa okete e report no. Tang'ni romo makamano bende Austin noyango weche mopogore opogore ma bende moko kuomgi jofwambo magwa notimo ka nyaka sani e romo makamano ma bende jalup jatend piny Kenya nobede. Bende noyang ni sirikal noyango ni biro bedo ka medo omenda maromo siling bilion 7.8 ne chenro mag thieth ma pacho ka kokalo e bajet ma balang' mar mondo mi ober chenro mago mag SHA mosebedo ka nitiere kod midhiero. Kapok idwoko kata mana mano, wanyalo report ma bende jafwambo marwa Cynthia Onyango nolosonwa bang' ka romo ma kamano osetim. Kaluwore kod lipot mar sirikal, oganda maromo milion 19.5 kende ema osendikore kod okumba manyien mar Taifa Care. Ka e kwan ni, oganda maromo milion 3.5 kende ema chulo omenda e okapuno mar thieth. E romono mane okelo jokanyo mag sekta mar thieth kanyakla, ka itayogi gi jalup jatend piny Kithure Kindiki, sirikal oyie ni en adieri ni ng'ur nitie kendo midhiero moko pod nitie ma okwako chenro mar keto e tim okumba mar thieth mar SHA. We need to do a lot of work, especially the efficiency aspects at the two authorities, the Social Health Authority and the Digital Health Authority. And let us take criticisms and feedback positively. If you're doing well, the public will not complain. Kaka okang' mar kedo kod nok mar omenda e tayo chenro mag thieth, jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni sirikal geto medo omenda maromo bilion 7.8 ne chenro mag thieth kokalo e bajet ma balang' ma ochan pedho e od bura odiochieng' makiny. E omenda ni, chenro mar thieth mar tuoche matama kaachiel kod thieth mokwongo mag dispensary duto dhi yudo bilion 3 moro ka moro, ka thieth mag mine dhi yudo bilion 1.8. The government has adjusted in the interim the funding arrangements for the program through the supplementary budget to be tabled in the National Assembly tomorrow. And in that connection, the three areas that have been given additional funding include more funding to the chronic and critical illness fund, which is going to receive an additional 3 billion shillings. Jakom mar riwruog Governors Ahmed Abdullahi kata kamano opedho ne jalup jatend piny Kithure Kindiki moko kuom midhiero ma gikaloe ma oting'o pek mar ndiko jopiny e mbui mar SHA, ndiko nyamrechni e tich kaachiel kod chudo ne jopiny bang' yudo thieth e osiptende. A limited number, precisely 5,380 claims processing devices in counties. There are frequent system downtimes and inadequate e-claims machines, hampering efficient claim submission and reimbursements. Expanding the device distribution and improving system reliability are essential for streamlining financial flows and enhancing service delivery. For the level 2 and 3 facilities creating financial instability, timely capitation payments will provide predictable financing for these facilities and ensure continuity of service. It's important at this point to note that counties are owed Kenya shillings 7.5 billion in unpaid NHIF reimbursements, which is severely compromising their service delivery. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Koro mwajua mano romo mano timre chieng' wuok tich mar jumani e kar jot mar jatend piny Karen Buore Nairobi kaendi, kama bende piny owacho owuon oyie ayanga ni nitiere midhiero ma bende okwako chenro mano mar okumba mano mar SHA. Kapok adhi ir Austin kentiere Johannesburg nyakoro Mgajwang' bende nanyisi ni adhi bedo gi Laktar Onyango Ndong'a ma bende en jakom mano mar KMPDU mano Nyanza. Daktari orwaki ni machiegni e chenro mano mar mbaka oromo. KMPDU bende untiere gi midhiero mopogore opogore. Nwaneno kanyo jumbe apani ni juma achiel mokalo kana lakteche magu mantiere bwo riwruok maru nong'anyo e od thieth maduong' mano mar Moi Teaching and Referral Hospital. Od thieth mano mar Kenyatta kata lakteche mantiere bwo riwruok maru e gwengego mag Kericho. Bende naneno kanyo ka bende ochiwo siem mar ndalo 14 ni gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo kapo nono ni winjruok margi bende ok ochopi e ng'anyo ma gichano timo chieng' tarik 3 dwe mar 3. In bende koro inyalo mana nyisowa ler kotenore kod ng'anyo mopogore opogore ma bende usebedo kutimo. Erokamano, an iluonga ni Dr. Onyango Ndong'a. An chairman mar KMPDU, mano chama mar dakteche Nyanza kae. To e wach ng'anyo mag mantie e health center, e healthcare, problem ma waneno ka timo healthcare sani, same problem matimo kata SHA. Gik moko ma watimo e healthcare watimo gi piyo without processes kata public participation kata stakeholder engagement. Omiyo koro sama gigi osebedo implemented, iyudo ni wabedo gi so many interruptions, so many problems e kinde ma watemo stabilize the system. To e counties ne wan gi ng'anyo 2024 mokawo 56 days, lakini kane wa sign return to work formula, problems mane wa solve gin problems matimo healthcare at the national level. Mano nyiso ni at the county level pod wan gi problems mang'eny. For example, kineno county mar Kericho manochiwo notice mar ng'anyo 14 days, promotion en a big problem. Career progression mar healthcare workers is a very big problem. To kawacho career progression, ok ni we are selfish. Career progression e gima is enshrined CBA wa ma wasign gi all county governments. The right to career progression be is enshrined in labor laws, international labor laws. Koro problem mar ng'anyo dhi bedo kadhi mbele e Kenya kae nyaka Council of Governors bed piny mawach ni ok wanyal sustain human resource for healthcare. Mano e gima okwongo. Ok wanyal sustain human resource for healthcare, waduok human resource for healthcare at the national level. The second thing en ni health financing pod is a major problem e Kenya ka. Ka wachano ni wadwaro bedo gi universal healthcare. Universal healthcare ok nyal dhi mbele ka waonge gi enough human resource for healthcare. Mano waonge enough dakteche, waonge gi clinical officers, waonge gi nurses, waonge gi lab technicians, waonge gi physiotherapists. To aneno ka sirikal mar President Ruto otemo introduce gima waluongo ni primary healthcare. Primary healthcare en gima ber, lakini kama wantie ni onego wa gradually introduce strengthening of primary healthcare, nikech our health system machon cha used to concentrate curate, gima waluongo ni curative healthcare. Onego wachop kama kidhie Jaramogi Teaching and Referral Hospital, for example, iyudo ka jotuo man kanyo en jotuo mobedo referred kende. Onge walk in, onge jatuo mabiro ni o obiro e Teaching and Referral Hospital, lakini sida ne maduong' en ni wiya bara. Dispensaries manie villages ka onego take care of this level of people, lakini pod wan gi a very high disease burden. Koro sani ka, sama watimo budgeting mabiro ni, gima wadwa neno kaka healthcare unions en one, an increase in health financing, and ok kaka Deputy President owacho ni gimedo pesa mar chronic and critical illness fund and maternity care fund. No, wadwa neno also investment in human resource for health. Kenya nigi population of about 55 million people, and since independence, sama wuoye ni, wan gi only about 10,000 registered doctors. Mano a very big gap mantie e healthcare system. WHO, World Health Organization, wacho ni onego wabed gi daktari achiel maneno 1000 people. King'iyo population mar Kenya gi the number of registered doctors, idhi yudo ni daktari achiel take care of almost 50,000 people. So So daktari matiyo Kenya nigi 5 times the workload monego obedgo kaluwore gi policy mar World Health Organization. So, bottom line, ng'anyo ma wan go e counties pod dhi bedo ka nitie as long as human resource for healthcare issues ma wan go kaka promotions, career development, training, and time, simple things kaka timely payment. Inya yudo ni samoro counties chulo ji after 3 months. And fundamental problem ok ni people are not saving. The fundamental problem is kata our Employment Act wacho ni jomichulo monthly onego chul at the 28th day of that month. So to ka ng'ato obedo gi pesa ni for 3 months, employer bedo indisciplined, ang'o momono the employee bende obed indisciplined. So wadhi bedo gi more and more strikes, including in Nyanza. Ma aneno ka ne watemo avert strike e county mar Migori. Unfortunately, gima ne wa agree ni wadhi timo, onge kata achiel ma gitimo. Mano 2 months later. Wabedo gi a very good agreement and relationship gi Kisumu County. To aneno nyoro godhiambo ka the county secretary ondiko barua ni ok gidhi employ, ok gidhi promote, ok gidhi ndiko ji a permanent and pensionable in the foreseeable future. That is a very dangerous precedent policy or advisory ma government nyalo embrace. Day per day, population wa medore. Day per day, wan gi tuoche manyien. Day per day, waneno ka jotuo go line e osiptal for up to 12 hours. Ka girito ni mondo gine daktari. And the very same governments ma wayiero wacho ni dakteche ma un go oromo, wapani kata dakteche ma un go is more than enough. So ok wadhi employ any more doctors. Dakteche ma un go matiye contract, short-term contracts e 3 months. Ka 3 months go orumo, ok wadhi employ, ok wadhi renew their employment. That is a very dangerous situation to be for Kisumu County. Kamana kaka ilero kanyo, nikech kinde ka kinde ka ung'anyo, to nitie rombe ma bende utimo, bang'e jopiny neno ka udok e tije. Bang'e wachako waneno kanyo ka kendo ng'anyo kendo chako biro. Kuom ranyisi, naneno kanyo ka jagoro maduong' mano mar KMPDU, mano Davji Atela, nokete mbui mare, ka bende wacho ni romo ma bende notimre Karen ni. Nitiere kaka mano jatend migawo mochung' ne weche mag thieth noyango ni chudo mag interns manyien ma bende ibiro bed kindiko, ibiro bed kichulo 70,000. To anyalo paro romo ma bende KMPDU noromo godo gi jalup jatend piny Kenya mano Kithure Kindiki chieng' tarik 19 mar dwe mar 12. Noyangore ni chudo nyaka bed 206,000. Koro chal ka gima en singo misingo to ok chop kare, koso nang'o? Gimiwachono to adier and very unfortunate. Wadeal gi government ma is very is very conniving. Ibedo gi agreement kawuono ni wadhi timo kamae, to kiny ineno a news conference ka giwuoyo gi, I don't know, MPs kata, sponsors ni ok wadhi timo, ok wadhi honor agreements ma wabed go gi different bodies ma wan go. Again, leadership, first of all, onego bed ni miyowa a clear direction of how to interact with everyone, including jomatiyo ni. So, sama government owacho ni wan gi agreement, one of the most important agreement between unions gi employers and CBA. Sami sign CBA for a particular cycle, wawach ni kata 7 years. Nyiso ni every time mitimo budget, ti budget for that particular CBA. To ka Department of Health dhi wacho ni waonge gi pesa mar employ interns at CBA rates. Mano nyiso ni leaders ma wan go at the Department of Health have failed to their mandate. Their first mandate en timo budgets according to the human resource ma gin go. To let us not be cheated. Interns make a very integral part mar human resource for health. Interns gin dakteche midhi neno mokwongo kidonjo e osiptal. The first contact gi patient is with the intern. And interns bedo osiptal almost for 24 hours every single day, which in itself en a violation of basic human right. Ok inyal tiyo for a straight 24 hours every day for one full year. So the duties ma interns timo e osiptal is very important to an extent. Reducing salaries mag interns from 206,000 to 70,000 is gross violation of human right. Wawe kata wacho labor rights. All over the world, onge sama idhi yudo ni somebody's wages obedo reduced, not unless that individual employee ema wacho ni an adwa ni mondo reduce my salary. Lakini ka wachako ni wa reduce salary mar interns, what prevent us from reduce salary mar daktari, mar mwalimu, mar engineer? Sirikal dwa set a very bad precedent. To this particular idea mar reduce salary mar interns is an invitation mar ng'anyo nationwide strike for doctors, for clinicians, for nurses. It is an invitation mar a nationwide strike for healthcare workers. Nikech that is a gross violation of human rights. Kapok adhi Rosi, lakini Ndong'a bende piny owacho bende nogwelou kaka riwruok mar KMPDU e romo ma bende notimore chieng' wuok tich. Mano romo manokelo kanyakla iwacho ni sirikande mag gwenge piny owacho Health Summit mano ma higani. Un bende nuchope koso? Health Summit mano bedo held gi at Karen gi the deputy president. Unfortunately, no ko involve healthcare workers. Unfortunately, Health Summit mane wan go ne en riwruok mar politicians, ne en riwruok mar politicians and PR specialists madwaro ni mond government to seem like the government is working. Kidwa keto changes, kidwa kelo changes health system, the most important people monegi ikel e riwruogni gin healthcare workers. Secondly, the other people monegi ikel gin patients themselves ma interact gi healthcare workers gi. Those are very two important aspects mag healthcare system. Ma kineno ka nitie riwruok moro amora ma wuoye wach healthcare, to these two groups ok obedo represented, then that is a PR exercise. And that is the problem ma bedevil this particular governments ma wan go, including county governments. Nitie decisions mabedo passed at a certain level of governance without involving a very important stakeholders. The consequence mag decisions gi are far-reaching. For example, kiwacho ni ok wadhi chulo doctors a certain agreed figure. The consequence en ni idhi bedo gi human resource for health man demotivated, ma moral ni piny, idhi bedo gi truancy, idhi bedo gi resignations, idhi bedo gi a very high rate of attrition. The butterfly effect en ni at the end of 5 or so years, inya bedo ni chako gi 180 doctors, titieko your 5th year gi just 100 doctors who are less but also demotivated. So any decisions ma wadwa make, any changes ma wadwa kelo a health system, onego wa involve human resource for health and the patients themselves. Erokamano ahinya. Aparo ni Austin kiwinja kintiere e boma ma Johannesburg kanyo. Kanyo bende ema nwachopo godo ka koro romo inyalo bagi mano mar sirikal maduong' kanyakla kod sirikande mag gwenge kotenore kod midhiero mopogore opogore ma bende okwako chal mar thieth. To ok rwak kata mana ok ogwel jogo eko ma bende nitiere e sekta ma kamano. Bende maneno ka ne oywakne. Kata kamano niwinjo kanyo ka omenda mano mantiere e bwo omenda mano mar SHA bende niwinjo kanyo ka sirikal bende wacho ni gibiro bedo ka gimedo siling bilion 7.8 mano mar chenro mar thieth e pacho ka kokalo e budget ma balang' mar mondo mi ober SHA mano okumba manyien mano mar SHA ma bende osebedo ka nitiere kod ng'ikruok mar omenda. Mano bende neno ka biro bedo ka konyo. Mano onge gima dhi konyo. Mano pesa mineno gidwa kawo ma gidhi mede SHA, gikawo mondo gi convert go dakteche, nurses, clinical officers mosebedo ka tiyo ne Kenya ndalo Covid nyaka sani e yo ma kojolo gin gionge go rak ma permanent. Pesa no onego bed ni gikwayo that supplementary budget e committee mar health kata ka bunge kata ka parliament kata ka od bura dhi ket gine dhi pitisha supplementary budget no gikaw pesa no mondo ndik go joka mondo gibed converted to permanent and pensionable. Nikech gimomiyo awacho kamae, NHIF machon mane wan go ji ne golo pesa ning'ado gi to kendo jok mane ok ti gi sirikal ne nitie yo mane ginya wacho ni yawa ato kagolo siling 300 300 e dwe ok nyal tama to 300 ni dhi konyo nyathina ni dhi thiedho osiptende mwadhiye gi nono ka an gi kad mar NHIF kotimne operation kata odwa dhi mana India kata odwa dhi mana kanye en operation mi itimo gi siling 300 mano ogolo cha. To mar jatend piny owacho Ruto mokelo ni miluongo ni SHA ni idhi chaki ifinya ng'ama tiyo e sirikal cha. To ng'e ni seche mifinya ema igolo pesa mang'eny kuome, services moyudo ka en obedo matuo. Nikech ok ni daktari ok nyal bedo matuo, ok ni nurse ok nyal bedo matuo, gibe gibedo matuo, lakini gin ok ginyal afford, to pesa ming'ado gi be ng'eny. Japiny bende idhi imedo ne pesa modhi ginene to gimoyudo onge. Koro chopo kama koro kiwacho ni milion 15.5 mag ji oseregister gi SHA, lakini ji milion 5 kende ema chudo. Milion 10 gi odhi kure? Milion 10 gi odhi kure? Milion 10 gi ok nyal afford pesa ma idwa ni mondo ochul dwe ka dwe, nikech gineno ni seche moko achule to gima yudo in return onge. Milion 10 gi ok oyie gi kaka system kata kaka thieth mimiyogi. Koro giringo gidhi e private. Private achiel ni bende ok uchulgi. Osiptende mag private ineno ka jatend private jok man gi osiptende wacho ni ginyalo bedo kata mana dweche 3 kapok omigi pesa. Matiende ni gineno niya kara wathiedh thiedha jotuo gi maonge SHA. Koro gik ma giwacho ni SHA iketo pesa e SHA, mano pesa ma idhi cham, mano onge gima pesa no dhi timo. Nikech idhi keto pesa no dhi timo ang'o to jok monego bed ni benefit from SHA ok benefit. Koro an gima ng'eyo pesa mineno wabunge dhi pitisha, afadhali gikaw pesa no mondo gindik go jok mosebedo ka tiyo ne sirikal dhi mana higni 8 sani e UHC to gin dakteche gi nurses gi clinical officers michulo pesa matin moloyo jok matiyo gi sirikal. Katek to kara wegi odhi ochulgi pesa monego bed ni ichulogi kaluwore gi gine mar SRC gine mar SRC mondo ochulgi kaka dakteche moko kata kaka clinical officers moko kata kaka nurses moko. To ni medo pesa ni dwa boresha go SHA, mano tanyiso jopiny mano onge kaka nyalo timore. E dholuo moro nitie mawacho ni dhiang' onyonowa. Koro dhiang' onyono sirikal to ok en gima nyalo timore. Pesa onego bed ni ikawo tidhi itimo go gimoro mopogore. Pesa no onego bed ni ikawo tiboresha go gimiluongo ni human resource. Aneno ka daktari Ndong'o owacho kanyo maber ni human resource. So long as pod human resource ma manage health workers e Kenya ka pod owe ne county governments. Kok nyal kel gimiluongo ni kata Health Service Commission. Kok nyal kel gimoro ma keto ginene joma chiwo thieth ma salary kodonjo to ji te yudo salary. Nitie counties moko ma sama wawuoye sani pok oyudo salaries gi, moko noseyudo. Moko nitie mosetimne promotion, moko pok otimnegi. Moko nitie mosebedo designated, in ondiki 20, ondiki kata mana dweche 3 mokadho, higni 2 mokadho, To ng'ama ondik Taita Taveta okete job group monego bed ni ikete kaluwore gi gima iluongo ni career progression. To ng'ama ondik Turkana en okete moro mopogore. Iyudo ka moko oketgi kamoro achiel, lakini bang' dweche 2 ng'acha nosetimne promotion higni 2, moro cha osetimne kama, moro osetimne redesignation. Koro gigi e te ok nyal timore ma kata sani maneno ka jo wabunge ochako wuoye wach mar NADCO. Ober, NADCO no ber mogik, giwuoye, to seche ma giwuoye no, giketnwa gima iluongo ni Health Service Commission bende iye kanyo. Ma seche mwadhi e referendum, jopiny bende ogo kura ni gi challenges ma gineno gi. Kata kopo ni ginyalo keto nyaka issue mag shago kanyo wan wayiego. Lakini challenges mwaneno gi wanyiso jopiny ni challenges gi biro kaluwore gi issue ginene, wach mag thieth kata mana dakteche, nikech gomo pod dhi bedo mbele. So long as ni ok wanyal bedo gi Health Service Commission no, gomo pod dhi bedo mbele, ma kerecho no biro biro rumo, marwa ni biro biro rumo, kendo chako wachako moro. En gomo mabiro bedo pile ka pile. Wan gima wanyalo nyiso jatend piny owacho kama entiere gi jok ma very close to him ni wan wagombo ni ong'i wach mar human resource for health, to wach mar SHA ni biro bedo a possibility. En gima biro bedo maber ka o involve all stakeholders to ochako recruit, ondiko kata okawo jok mantiere orak mar UHC oketgi e orak ma permanent. Mano e gima anyalo wacho. To kada medo gimoro, kada medo wach moro e wach mar CBA mineno ka already wan wasechako mgomo wa, wan ng'anyo wan wasechako nyoro kendo wadhi go mbele. CBA ni chal ka gima wasetiekore e negotiation mag CBA gi sirikal maduong'. Sirikal ma county be chal ka gima nonego bed ni watieke. Lakini shida bedo kama gima iluongo ni nitie allowance moro kanyo ma onego bed ni jatend migawo mar omenda John Mbadi, CPA John Mbadi, onego bed ni nitie barua moro ma koro kosewinjore to ondiko ne SRC kendo ondiko ne Ministry of Health, mano migawo mar thieth, kod ochako ondiko moro ne maybe Council of Governors mowacho ni gik ma jogi dwaro koluwore gi omenda moro ma gidwaro ni en gima wayiego. Koro nyaka sani gino pok ondiko. Koro akia ni Mbadi ni be en gi teko e tend migawo ma entiere ni, koso nitie jomoko ma odiye omake mafwanda. To ka nitie jomoko omake mafwanda kata ka onge, to koso dipo niya jatend piny owacho ma Kenya, Laktar William Ruto nyaka yie ni mano e gima timore eka dhi mbele. Nitie gik moko ma en ok onego bed ni onyalo mana brief president ni yawa jatelo, gini jok ma gigi jogi dwaro en gima is justified. Gik ma gidwaro gi ok wandik andika barua, but aneno ka gini osekwamo, koro dhi mana dweche 2 dweche 3. Mago e gik moko mwaneno niya, nikech kata kineno Health Summit manorumo nyoro ni, gindiko kanyo ni CBA mar clinical officers oserumo, gimodong' en mana concurrence from SRC through the Ministry of ginene of Finance or Treasury, National Treasury. To National Treasury onego tim ang'o? Onego wach ni kwayo ma clinical officers gidwaro mondo CBA ni orum en gima wanyalo, pesa no nitiere, but otamore. Koro akia ni rito mondo ng'a mondo chiw ginene authority no mondo dhi mbele. Manyiso ni koro kata mana ng'anyo maru no nyalo bedo ni nyalo bedo kuom thuolo malach, nikech inyalo paro higa mokalo ne ung'anyo kuom thuolo mohewo ndalo 100. Ng'anyo in fact wan kaka koro jotelo mag union mag clinical officers, wan sani onge gimoro ni ichak iluongowa ni o waziri mar jatend migawo mar thieth oluongowa, o jatelo mongirore e migawo mar thieth oluongowa, o jatend SHA. Ok wanyal dhi e mkutano moro amora sani, wan ok wadhi e mkutano. Wan wanyiso jopiny Austin, mano dong' dhi rocho chenro mar thieth, nikech niwacho ni lakteche mantiere e bwo riwruok maru en 30,000. Osechako emomiyo ineno ka nitie koko migoyo koni. Sirikal ma wantie ka en sirikal mariambo. To en adier makende ma kata nyoro ka nwaluongo press conference ka pod an Nairobi, nineno ka wacho niya, wach AU oserumo. Baba unfortunately ero nokoyudo gino kaluwore gi teko moko mopogore opogore. Lakini koro kaka baba osebedo ka, to baba piny, baba en jatelo mong'e ma wageno sana. Wantiere gima iluongo ni broad based government. To broad based government ni nitiere kendo jok mokaw ma koro ni telo ne migepe mopogore opogore kaka migawo mar ginene mar omenda. Wan koro chunowa kaka wan union mar clinical officers wadhi manyo Raila. To nawache kacha cha mana katugo. Wan wadhi manyo Raila ma kata ka nitie ng'ama ong'eyo manyalo tudowa gi Raila no mondo warom kode, maybe kwa explain ne gigi achiel kachiel achiel kachiel, onyalo wuoyo gi jatend piny mag Kenya monyise ni mae gima timore. To mae gik mwanyalo nyise gi en gik manyalo maybe solve issue mar SHA, to kendo nyalo solve atamalo kata 70% issues mag health, nikech wan wang'eyo gik matimore, lakini nitiere jotelo moko mantiere e ginene e Afya House kata ei malo kucho, joma advise president ok ginyisi adier. Koro wan mgomo ni dhi mbele, lakini gima jopiny en niya, wang'eyo kama shida nitiere. To ka wang'eyo kama shida nitiere, kiny ibiro winjo ka sirikal wacho niya, wadhi loso gino kama, to ok gilose. Koro waol gi weche mag duoguru winjru, wachungo wachungo ng'anyo matin. Kiny orucha wachungo ng'anyo matin. Wadwa ni gigi e otiek atieka dichiel mondo koro waduogi, mondo ka nitie weche moko minyalo losi matindo tindo tiloso, but nitiere gik moko ma in uwinjoru ni ng'ama iluongo ni clinical officer onego bed ni timo gima iluongo ni pre-authorization. Jotelo te osewacho, jatend migawo mar thieth owacho ni sawa, gin wasetieko. Jagoro mongirore e weche mag bade mag thieth e Kenya mangima osewacho ni gino sawa. Jatelo mar SHA, CEO owacho ni mano wadhi rectify. Kidhi to Digital Health Authority kawo database mar clinical officers to wacho ni wadhi loso gigi ma adier ineno ka gigi dhi mbele. To kidonjo e system to pod onge gima timore. Ndalo 21 osekadho. Kipenjogi giling' ni nitiere ng'ato malo kuchocho pod wacho ni oa ni nitie kaka pod tek. Pod tek nade to chik oyie ni mondo watim gigo. Koro mano emomiyo ineno ka gigi dhi mbele, to kaka daktari Ng'ong'a ne wacho, weche mag ng'anyo mag clinical officers pod mana dhi mbele, ok bi rumo. Kata obed mana doctors, kata obed mana nurses, pod dhi mbele unless ni issue mar human resource for health obedo ginene handled. Erokamano ahinya nyakwar Mgajwang', ote mag aneno medoro gi lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mago mag oganda wago mos, waonge live e Facebook, en mana ni wantiere live achiel kachiel yudowa e mbui mano mar YouTube. Pod antiere ka gi laktar Onyango Ndong'a, jakom mano mar KMPDU ma Nyanza, kanyakla kod Austin Otieno, jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar KUKO. Pod wanono chal mar thieth e pacho kae. Yiena mar mondo mi akaw yo matin, waduogi mathoth. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho. Ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Machiegni nyakwar Mangajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar Mangajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora Magajong Friday supuzo wake saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Alot mar ang'ina ni dwaro pi mang'eny. Idwaro ni lowo ng'ich ne seche te kata omodho mana maber. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakorom Gojong machiegni okang' machielo. Wang'e ni riwruok mano iwacho ni okumba manyien mano mar SHA osebedo ka kelo midhiero ma koni kod kocha. Okang' ma bende sirikal noyie ni midhiero ma kamano osekelo chenro kata nosekelo achiedh nade ma koni kod kocha. Motelo nawinjo kanyo ka Austin nowacho ni lakteche mantiere e bwo riwruok margi ok nyal login e SHA system. Akeni kadhi kodi kabiro iri Laktar Onyango Ndong'a. Maru to chal nade bwo okumba manyien mar SHA? Ang'e ni nwawuok e NHIF kwadonjo e SHA. Un bende unyalo login e kinde ma bende uchiwo thieth mopogore opogore e osiptende? For e kind lakteche e wach SHA ni, wan gi an gi a few things mane adwa ni mondo aler mondi kapok wawuoye the details mag pre-authorization and everything. Socially, king'iyo from the view of socialism, social health insurance e gima ber, en gima ber. By saying that, tiende ni for the first time in this country, kata ng'ama nie e gweng' dhi yudo some form of health insurance manyiso ni kata koonge pesa cash e mfuko pod onya yudo thieth. Mano gima ber. That is one reason manya wacho ni SHA must work. The second issue en ni at health devolution, SHA nyalo tiyo ka wa spread finance ma wan go in a proper way. Proper way ni en mane? It is the opinion mar KMPDU very strongly that for healthcare devolution, gimiluongo ni primary healthcare onego bed the primary mandate mar counties. Primary healthcare mago level 1, 2, 3 hospitals. Building gero osiptendego gi equipping osiptendego onego bed mandate mar counties. Kamano odhi bedo cheaper for the counties. Kisumu County did take care of all level 1, 2, 3 facilities. Human resource for health onego bed centralized. Mano wanyaka kata human resource commission or healthcare commission kata Ministry of Health, but at the moment ma county osegero a public a primary health center, mano dispensary kata level 1 to level 3 hospital, magi equip such a facility to KMPDC biro timo inspection. From the inspection, KMPDC miyo county the required number mag health professionals. Ka county oseyudo the required number mar health professionals, county request timo request mag those human resource for health for that particular facility from the Health Service Commission. Health Service Commission nyiso gi ni okay, wan gi 100 doctors ma nie database wa, idwaro adi? Kisumu County nyiso gi ni wadwaro 20. Health Service Commission chiwo 20 human resource for health, and it is the Health Service Commission matimo all the recruitments, all the promotions, career progression, payments of salary. Matiende ni everybody, every person mani health, human resource for health, dhi yudo same treatment through the board. Now, kabiro e wach SHA ni to the details. At the level mar, from level 4 kadhi malo, level 4 to the teaching and referral hospital, doctors nyalo timo pre-authorization kata request for some of these treatments, and doctors bende nyalo timo surgeries kaluwore gi capitation mantie e SHA. Problem, the other problem ma kata clinical officers dhi come up with in the near future en wach how much are we costing mar procedures kata thieth ma wachiwo e osiptende. What does costing mean? Costing tiende ni katimo ni surgery mar let's say lwedo, in gi ng'ato ng'olo all your fingers, to wadwa reattach all your fingers. Where do we get the costing mar reattachment no? Sani gima lakteche grapple go en ni most of the figures ma wan go e capitation document are arbitrary figures ma wakia kuma serikal ogolo. For example, kiwacho ni cesarean section, mano surgery ma watimo mondo mine onyuol. King'iyo cesarean section, SHA oko cesarean section at about 23,000 shillings. Ne nitie, ne wan gi document moro ma KMPDC no, nochiwo mar costing for procedures for medical professionals. At the consultant level, mano daktari mar at the consultant level, the same procedure ma SHA chiwo 23,000, KMPDC nowacho ni onego chiw at least 120,000. So gima SHA temo nyisowa ni at this level of healthcare, joma nyalo chiwo this particular treatment en only GP. Aneno kumoro ka giwacho ni GP e dholuo iluongo ni jawuoth mage. So only a GP ema nyalo timo surgeries ni. Lakini ka wang'iyo description, job descriptions mag lakteche ma wan go, lakteche, nurses, clinical officers, everybody nigi job description. To specialized surgery onego tim gi specialists mar those particular specialized area. Kadwa ni mondo ayud surgery mar ENT, ear, nose and throat, it is only fair ni amany daktari matimo mo specialized ENT mondo ayud the highest quality of care. UHC ok tiende ni koro wadhi compromise on the quality of care, ni koro anyone can give you treatment midwaro. So sama i down cost some of the services ma lakteche offer, problem madhi bedo mbele ka en dhi bedo ni what is the quality ma wamiyo ji for procedures ma waketo ni SHA is going to pay for. Apart from that, nitie gimiluongo ni chronic diseases fund, something like that. Chronic diseases gin gik moko kaka cancer, hypertension, diabetes. Population ma wan go, wan gi an increase gi chronic diseases. Moloyo kata the infectious diseases. Infectious diseases pod wan go, lakini king'iyo towns kaka Kisumu, Nairobi, Mombasa, wan gi an uprise, wan gi an upsurge mar chronic diseases. Koro sami wacho ni costing mar chronic diseases ni idhi tiyo gi 7,000 shillings per year for testing mar chronic diseases. Let's say, for example, diabetes. Idwa timo test mag diabetes. Most of these tests gin very expensive. Inya yudo ni test achiel is almost 1,200 shillings, 1,200 shillings. Ka in gi visit ang'wen in one year, mano nyiso ni you can only do one test those four times. And test gi ok tim gi once a year. Gin monitoring, treatment monitoring tests. Ka miyi thieth kawuono, the next time ma wabedo, ma wadhi bedo gi clinic, onego ibi gi tests, let's say, for example, mar blood sugar, manyisowa kaka for the past 6 months kata 3 months, sugar ni, sukari ni obedo managed nade. So problem mawacho ni en ni capitation ma SHA oketo is very low for chronic diseases. And even other procedures kaka dialysis, end of life care, the amount of money ma SHA oketo is very low. So the consequence en ni most of our facilities dhi chako struggle gi provision of healthcare. And wasechako neno gini. Most facilities mane chiwo thieth at a certain level or lower the level of thieth magimiyo ji nikech the amount of money magiyudo is not reminiscent, is not coefficient to pesa ma SHA chiwo. Erokamano So ahinya. Warning ma wasebedo ka wamiyo serikal en wach sustainability of funding, a social health insurance funding. Ere kaka wadhi gap, ere kaka wadhi bridge gap mar 10 million non-contributing or gima waluongo ni indigents? Ideally, indigents ok onego kadh 50%. Ka wan gi 13 million subscribers, the aim mar serikal onego bed ni at least 7 million people are paying. But sama only 10% or even 20% are paying, that is a very big red flag. Ndong'ado ni wang'iye gi Nyiso wang' ni machielo. SHA ok dhi bedo sustainable, Erokamano ahinya. Even in the short run. E kinde ma bende nitiere midhiero mano ka okumba mar SHA bende aneno ka piny owacho kokalo ir jatend migawo mochung' ne weche mag thieth, Laktar Barasa, bende wacho ni rem bende biro bedo mar siling mar bilion 30.9, mano bang' wuok mano mar piny Amerka sir ma bende gisebedo ka gichiwo ne thieth mago ne piny Kenya. Bende paro ma kamano dwaro ba mar mondo bi wawinj na from kowuok kuom ir Austin Oduor bende maka pok watieko kata mana chenro ma kama, nikech ripod migawo mar thieth bende yango ni ji nyaka gi sani maromo milion 1.4 dak kod kute mago mag ayaki, to yangre ni chop kanyo higa mar 2030 medruok ma kama nyalo bedo mana kwan atamalo mathoth nyaka ji 58,495. To bende wang'e ni piny Amerka bende osebedo ka siro tuoche mopogore opogore matama kopogore gi ayaki, nitiere tuo kahera kata TB, nitiere malaria, yedhe mag komo nyuol e kinde mamoko. Mano bende paro ma bende adwaro mar mondo bi wawinj kuomu kapok wakawo kata mana kapok watieko chenro ma kama. Austin, achak kodi. Ichak koda wach mar Amerika mano USAID chungo gik moko mang'eny ma gisebedo ka gitimonwa. E Afrika ka wasebedo ni wan so much dependent on foreign aid. Kendo adanyisi ni nyoro naneno barua moro koya Ministry of Foreign Affairs ma Rwanda ka giwacho ni Belgium neno ka chal ka gima gigwenyore gi Belgium. To Belgium osebedo ka konyogi kendo miyogi pesa moko kata kony. Giwacho ni kony no bed abeda nitiere kaka ginyalo timo gigegi kigin. Koro wan be ochopo kama koro wan kaka jo Kenya gi countries te ma e Africa ka wawe depend so much e kony nikech kata pes kony no kabiro ga kae 30% lala alala e kor yamo. En gima imuonyo amuonya, ichamo achama gi jok ma ginene bedo ka to jo wuon owuon machiwo thieth kendo deal gi weche mag kute mag ayaki, tuo mar kahera, dakteche, clinical officers, nurses matiyo ka imiyogi ga pesa matin. Ok en kata pesa moro miwacho ni iwacho kujo onego bed ni imiyogi. Giduogo ka to gi jotele machamo pesano. Koro wadwaro accountability. Kenya nigi pesa moromo. Bunge kanyalo keto tenge pesa monego bed ni tayo weche mane USAID konyogo. Jok manitie kanyo pod nitiere, onge gima oselokore. Ka en clinical officer matiyo Migori County Referral Hospital e CCC department, pod en mana macha. Ka en nurse, pod en mana macha. Ka en medical doctor, pod en mana macha. Ka en jalab, pod en mana macha. Gik mitiyogo gin mana maka ka. Gimomawa en mana omenda. Sirikal odhi ong'i kaka ginyalo recover mondo giket omenda tenge, nikech kaka weche dhi mbele ni ok dhi bedo maber. Nyaka koro wang'i kaka ginyalo yud pesano, to pesano bende otigo kaka dwarore. Ok ni pesano kobiro to jotelo ng'iyo kaka ginyalo yako pesani, ma kochopo piny kata onego bed ni okonyo jopiny to ok ochopi. To kae pesano inyalo bed ni igole to ok ochop ir japiny, kata ok ochop ir jothieth, kata ok ochop e tich monego bed ni pesano tiyo. To gik ma Debra Baraza, jatend migawo mar thieth, wacho, gikone to pod biro mana chopo gimotemo wachono. En gima pod nyalo timore ka accountability mar pesa mabiro itimo nang'o, nikech ok wanyal rely on America. America ema osewacho, ok wanyal chunogi, to pesano gisebedo ka gimiyowa. Wamany yo mwanyalo yudogo pesago, to ok ni yo minyalo yudogo pesano en medo ng'ado ji ushuru. Dhi e salary mar workers e Kenya ka, ni wachak wakelo tax moro ming'ado, to pesani kaka itiyo kode ok wang'eyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Keni Laktar Ndong'a, in dibed na gang'o mar wacho kotenre kod sir ma bende piny Amerika osebedo ka siro godo piny Kenya ma nyaka sani koro ne gigolo wach ma bende koro biro bedo ka kelo ng'ikruok kotenre kod sekta mar thieth. Adwa siro gima wendo ma wan go Oduor Otieno wacho. Problem ma wan go e Kenya kae ma kethonwa kata aid ma wayudo from pinje maoko en wach corruption. To corruption ni obedo enshrined so much e DNA wa ma kata pesa ma onego wakonyrego pod donjo e ofuko individuals kata gima waluongo ni cartels at the expense mar our patients. To again, adwa siro ni onego wabed gi local solutions. An example, bing'e ni country mar Botswana is one of the few countries e Africa ma ok depend on aid for their HIV patients. Thieth ma giyudo en thieth ma gichulo for the drugs themselves. To if you look at king'iyo data mar Africa, Botswana ne en one of the countries in Africa manobedo ravaged very much gi HIV and AIDS. So apani it is very possible mond Kenya as a country oyud local solutions to this particular problem. And pesa nitie e Kenya ka. Let me tell you that for sure. Nikech our budget is almost 4 trillion. Budget wa en almost 4 trillion shillings. Ka wang'iyo estimates mag budget mabiro mar 2025-2026. To budget mar 44 trillion from the healthcare, from health financing, wadwaro mana 15% of this. Mano about 400 billion. As we speak at this moment, most of budget mar health bedoga donga at the national level. To penjo ma wan go ka, kaka devolved HRH and devolved units en ni ang'o ma gi, ang'o ma timre at the national level ma warrant an 80% withholding mar health financing. Nikech ka wang'iyo wach training, training en function mar national level. At the moment, mae another issue ma nyalo kelo ng'anyo. At the moment, only 20% mag dakteche manie skunde matimo specialization bedo sponsored by the government. Ka wang'iyo wach special programs, most special programs ma wan go ei Kenya ka no, ne gibedo sponsored gi organizations kaka USAID, and the European Union, WHO. Pesa madong malo kae ni, this 80% madong at the Ministry of Health. Area accountability, ema daktari wacho ni wadwaro accountability. Area accountability mare, ma wawach ni pesa ni notigo for malaria program, pesa ni notigo for HIV program. So, fundamentally, onego wadeal gi wach mar corruption, onego wadeal gi wach mar accountability, so that sama watimo budget ni, it is very possible and it is very clear in our minds ni Kenya nyalo finance all its health programs locally with very little kata ka nitie help from outside. Erokamano ahinya. To Erokamano ahinya. for the people, for our colleagues mano tijegi nochung nekech USAID nochung cha. I think all of us, one employees ma the government of Kenya, all of us serve the people of Kenya. And it is the sole responsibility mar the Kenyan government mondo o make sure ni jogi pod chiwo thieth kaka ne gichiwo, nikech any interruption to healthcare in such sector is very dangerous for the general population. Daktari, erokamano ahinya. Sa emong'adowa. And ok Mana wanya wacho kwatieko. ni at the moment ne waonge gi any stopgap measure for such a situation. Ni koro jothieth mane ma onego obed ni kawo renew yedhegi obed for the 90 days without treatment, or kata new diagnosis. Ok wadhi bedo gi new diagnosis for the short period ma USAID obedo suspended. The government of Kenya nyalo sort out these issues in the short term, and also onego wachak think about long-term solutions to our local issues. Erokamano ahinya. Dine waher ka in the next 10 years wan gi waketo chenro madhi miyo ni in the next 10 years ok wadhi bedo dependent on aid. Wadhi tiyo gi local taxes, our taxes, our revenues mondo wa run programs wa mag health. Erokamano ahinya. Madam, bende okang' mwang'iyo wuok mar sir mano mar piny Amerka. Ka bende wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono bende sirkal Nyakorom Gajwang' biro bedo ka romo gi jambetre ma Kojolo mano mar piny Amerka chieng' tich adek ma odiochieng' ma kawuono. Sama ong'adowa wagoni erokamano ahinya Daktari Onyango Ndong'a kuom yudo thuolo mar twak kodwa, jakom mano mar KMPDU Nyanza kanyakla kod Austin Oduor ma bende en jalup jagoro maduong' mano ka riwruok mar KUKO ma bende notudre kodwa ka entiere e piny Afrika ma milambo. Nyakorom Gajwang' ote magi bende aneno. Sa bende ong'ado waneno ka thothu bende ywak kotenre kod okumba manyien mano mar SHA ma bende wacho ni nitiere kod ng'ikruok ma koni kod kocha. Molu machiegni Nyakorom Gajwang' moluoni machiegni odiochieng' ma kawuono bende en ng'anyo ariyo ma bende nanyisi. Riwruok mano mar KUKO chako ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono mago go clinical officers. Kopogore gi mano bende waluoni machiegni ng'anyo mago mag jochiw thieth ma bende nondiki e bwo rak mano mar UHC ma bende ochako ayanga ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Kokamano aneno kanyo ka dakika boseromo mana sa 5 mar onyango gi kanyo bende makelo e giko mar chenro magwa odiochieng' ma kawuono. Hello jowetewa ma bende watayo godo chenro ma kama. Chakre saa 12 mar okinyi, Joyce Oduor, Cleophas Oluoch, ma bende pod wan godo e studio, wanere uru odiochieng' ma kiny. Jomak duol, jogo picha, directors magwa, ero uru kamano. Bed godo chieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo.